Kawo Kisumu wadhi nyaka kaunti mag Migori kod Homa Bay kama ote mar achiel mar oganda jo Kenya kwe kod dongruok ne opong'o nyasi mar Jamhuri mane obagi kaunti ma Migori kod mano ma Homa Bay. George Juma nigi mathoth. Oganda gwenge ma Kaluo ne rekod jo Kenya mamoko e ingo nyasi mar Jamhuri Day mar 62 nyasi manobagi gwenge mopogore opogore e kauntis ma Kaluo. Moko mjitelo mag siasa bende ne ochope nyasi mar Jamhuri mariore kod jo Kenya mamoko e ingo odiochieng'ni. Kwan oganda mane ochope nyasi mane obagi gwenge mopogore opogore ne nok. E kaunti ma Migori, gavana ma Migori Chileyako ne oteno kamishona mar kaunti ma Migori Kisilu Mutua e nyasi mar Jamhuri, nyasi mane obagi alap mar skul primar mar Kadika e sub-county ma Suna East. I hope this fifth chapter of or fifth edition of Piny Luo and the cultural extravaganza that we are enjoying or we are practicing or we are inviting people to in Migori County will be productive in making us cohesive as a people. Ameongea mambo ya kujikomboa kiuchumi. Kujikomboa kiuchumi kunaanza kwa mawazo yako. Mawazo nduni lazima tuweke kando. Mawazo ambayo ni ya kipumbavu lazima tuweke kama tutajikomboa kiuchumi. Ochilo ne okawo thuolo mare kin nyasini mar yango gigo eko ma piny owacho ma kaunti Migori koro osetimo nyaka ne donjo tich higni 3 mokalo. Kamishona ma kaunti ma Migori Kisilu Mutua korka kore ne osingo bero weche mag arita kwe e kinde mar nyasi mar Christmas kod higa manyien kabiro koro kwayo oganda mondo time chiegni kod jotind arita kwe. Sisi kama serikali tumejipanga kuwapatia security, lakini pia nanyi mtusaidie kwa kutupasha habari, mtusaidie kwa kufanya kazi pamoja na machief. To e kaunti ma Homa Bay, kamishona mar kaunti no Ronald Muiwawi ne otele nyasi mane obagi e skul sekondar ma yewuoyi ma Homa Bay. Muiwawi ne otiyo kod thuolono mar siemo josiasa matiyo kod rawere e kelo koko e kind romo mopogore opogore. Nakuta watu wanakimbizana kama mbuzi. Watu wanakimbizana tu mitaani kama mbuzi. Watu wanatoka Jackson Kodoyo na mapanga mbio wanakuja tauni hii. Mimi nilikuwa najiuliza kwani niko wapi hapa mimi? Ni wapi hapa? Mchana peupe, watu na mapanga. Na ni ndugu kwa ndugu. Hakuna mtu ametoka nje. Mbona mnashikiana mapanga? Na mnaambia nini taifa hili? Mnaambia nini ulimwengu? Owanyitire moko mrawere ma osebere kai kod josiasa kai tiyo kodgi e rocho kwe. Uhasama umetokana na nini? Sasa mimi mwenye wakukuja nimebaki na shangaa tu. Najiuliza mambo gani haya? Haifurahishi, haileti raha, haileti shangwe kuona vijana wakikimbizana hapa kama mbuzi. Watu waende watafute kazi ya kufanya. Na kama wamekosa kazi ya kufanya, wakuja watuulize ni wapi tunaweza patia kazi ya kufanya. Hii tauni yetu inafaa kufagiliwa. Tutawapatia vifagio waende wafagie tauni yetu ikuwe safi. Wasiseme kwamba wamekosa kazi. Korka kore jagore migaono mar pie kaunti ma Homa Bay Midus Samuel Alima mane wuoyo e sub-county ma Mbita e nyasi mar Jamhuri ne okwat ndarite kwe mondo kotiek sand ma jolupe kaunti ma Homa Bay osebiro kakale nam dolwe e lota pisas mag piny Uganda. Fishermen call me that they have all gone to Lolwe. They have all gone to Lolwe Island. Yeah? They pay 20,000 and then they are registered by Ugandan authorities. Yeah? They are registered by Ugandan authorities by paying 20,000. George Juma, Ramogi TV. Sachiel gi dakika 31 wakaw yo mokwongo chenro en marang'ichwelo nyaka Ramogi kikidhi mabor.